mor mar nyako Ramogi ni medo kete Ramogi TV machiegni e weche manyien mag ka gi kacha odhiambo masani, to kapok wakelo ni weche ma wan go wawinjane thuond weche. Ogai mar Yomin Buche Nordin Haji opuodho chako bura ewi nek mar Baby Pendo manonegi e tok tulo mar yiero ma 2017. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho ni piny owacho dhi chako rango kenge mamoko mag jiwo pur ma pachoka molo keto geno duto e koth kaka yor kedo gi midhiero mar oro. Watoto wa miaka 9, miaka 5, gender violence on our women. Look at this issue. We need help. Mwanamume akimwendea mtoto msichana wa miaka 9 anavutiwa na nini? Kaete sama piny Kenya ochako ingo ndala 16 magoyo kenge e lwenje ma kit chwech, mine kaunti ma Nyamira nobago ng'anyo e wi medruok ma timbe mag anjao ne nyithindo. Ni janeno mar Ramogi TV nyinga Milton Ocheng. Ogai mar Yomin Buche Nordin Haji opuodho chak bura mar nek mar Baby Pendo manonegi e tulo matok yiero ma 2017. Burano koro yaw nobila manitudo kod nek mar Pendo mane jadweche 6 e kadak ma Nyalenda e boma ma Kisumo. Haji owacho ni gin kod neno moromo masiro burano kendo idhi donjne achijego kod keth mar nek bembo kanyakla kod sando jopiny. En sigana ma wamedo luoni kendo wabro miyi weche mathoth motudore gi sigana no ero e seche mabiro. Chenro magwuok e apisi ne jotend migepe machon kendo rwako mago manyien dhi nyime odiechieng' ma kawuono tok jotend migawogo chamo muma odiechieng' manyoro. Kawuono jotend migepe Alice Wahome, Ababu na Mwamba, Eliud Owalo, Aisha Jumwa e kind mamoko nodonje apisi. Sanitation and irrigation all done for your benefit. For the picture. Oh, for the picture. For the picture. Huh? Sarah will help carry. Sawa. Asante sana. Thank you. Asante sana. For ordinary Kenyans, they will be expecting you to deliver titles. So far, our country just has about 12 million. We have a long way to go. The bulk of our country, which is 70%, comprises community lands. We've only registered 42 communities, 42 communities, yes, in 5 counties, covering close to 2.4 million acres. So you have a lot of work to do implementing the Community Lands Act of 2016. As all have said, I know the task ahead is not easy, but I know with you, the technical team, the staff, my work will be very easy. Going forward, of course, the responsibility is quite heavy because there are certain challenges, of course, we are facing globally, we are facing as our country, but we don't have a better person who can steer this forward other than Senator Waziri Murkomen. I will have that responsibility to ensure that business of building this country, facilitating trade, connecting people to people, connecting people to markets, connecting mama mbogas to the market, and small children to go to school through bridges. This work will continue. Okil Kamaloka Miguna owacho nobiro manyo ratiche e wi sand manokale lwet piny owacho mokalo manoriembe kowuok e pacho ka. Kanowuoyo e paw ndeke ma Kisumo odhiambo ma kawuono, Miguna owacho ni kata bed ni gikone to duogo pacho, ok odhi weyo nono sand manokale kosingo mar manyo ratiche. Miguna ne odmole boma ma Kisumo kama bang'e nochomo e gwenge ma Ahero. I want to extend my gratitude to His Excellency Dr. William Samoei Ruto for lifting the red flag that had barred my brother not to even enter even a KQ. Today, wherever he is, we are grateful as the people of Kenya and the people of Kisumu County.
And therefore, my brother, this is your day. As I arrive in Kisumu, I would like to state and underline the significance of the rule of law and the principle of constitutionalism. This country must be governed by the rule of law. We will seek and get justice, because without justice, there can never be reconciliation and there can never be peace. Peace must be based on justice. Weche mabende choponwa en ni bang'eno Miguna nodhi nyaka kanisa mar ACK mantiere Ahero kama notimne alam mar rwake pacho. Nyasi mar alam noero pod dhi mbele gi e kindeni e gwenge ma Ahero. To kodhi weche mamoko en ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho ni saa koro chopo ma piny Kenya nyaka gol pache keto geno mare koth mar siro chenro mag pur. Kanolose romo kod jokanyo mopogore opogore okinyi ma kawuono, Migosi Gachagua nowacho ni keto geno e koth emomiyo chiemo koso e pachoka e kinde oro. Nomedo ni loko chenro mar pur ma pachoka ema dhi bedo ajenda mokwongo mar jatend migawo mar pur Mithika Linturi ma bende nyako kawo kendo neno keto gigo e tim. We cannot have a thriving economy if one section of our community is left out. This calls us all to support those affected through the provision of food, assistance to the households that are currently food insecure, ensuring that we are taking care of the severely and moderately malnourished, as well as the livestock which have been heavily impacted. The dire situation we are in calls for robust, sustainable and long-lasting solutions to drive Kenya into an agricultural powerhouse. This is because we have a lot of land suitable for crop and animal production into surplus. When we reach the surplus production, it will support our economy beyond the current contribution of 22.4% to the GDP, while creating more than 40% of jobs. We must no longer rely on rain-fed agriculture amid threats of climate change and other calamities like locust invasions. Joten migepe manogwel kod Gavana Amos Nyaribo ma kaunti ma Nyamira nochamo muma e chenro manotimore Ayuka to kod bura ma kaunti nopuodhogi. Chenro no ne chalo mane okasi mar atele rieko ne joma ne kidek dwa chungo burano kata kuong makamano kaluwore gi bura manochwali e doho mane pingo gwelo ma jotelogo. Burano nochwali e doho ma tije ma Kisumu kod jodak ariyo Gilbert Ateyon Somu kod Peterson Areba Ondieki. I, Bernard de Remaina, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Executive Committee member of Nyamira County. I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the Governor of Nyamira County, and that I shall do justice to all. So help me God. And that I shall do justice to all. So help me God. As the Speaker, I want to confirm that these are the members you forwarded for us as the nominees to the CEC positions. And I want to confirm that this is one of the best competent teams I've ever known since inception of this county, Government of Nyamira. We have promised a lot in our campaigns through our manifesto, and we promise people of Nyamira that we are not going to change any goalpost. We are going to do exactly what we promised. Manager maboma ma Kisumu Abala Wanga koro nyiso doho ma Kisumu ni kaunti no kidek wito kony mar chenro mar pi maler ma nengone romo siling milion 900 misiro kod piny owacho ma Ufaransa kaluwore kod gedo mar ot moro motim kod jaket mwandu machiegni gi kar goyo pi Madunga.
Abala mane en janeno e mbele jang'ad bura Samson Okongo mochung' ne doho mar weche alwora kod lowo owacho ni gedo no miyo chenro mar pi maler no ochung' kendo ni gigeno ni pigno dhi konyo ji maromo 250. Olieko ni jaket mwandu no kokalo kuom kambine mar Sunshine Villas ne oyako lop kambi keyo pi mar Kiwasco, duol matayo pi e kaunti ma Kisumo. Kiwasco bende kokale barua manochwal e nyim doho wacho ni gedo mar gorofa no ne oketho dundu magi ma keyo pi. Kara kamano jaket mwandu no Suresh Patel to ne odagi yie keth makamano kendo dwaro ni kaunti no chule $142 mar ketho ode. Kaunti ma Kiambu osechako chenro mar kawo title deeds mar lowo maromo eka 672 kowuok e kambi ma Del Monte Kenya Limited. Gavana Kimani Wamatangi nowacho ni gisekete paro chenro mar bero kaunti ma Kiambu ka gedo mar udi 50,000 ma nengogi oyweyo ma en chenro mar piny owacho biro chakore e lopno. Bende nomedo ni gedo no biro chako dweche machuok tok yudo oboke mopuodhogi kod chik. Wamatangi bende nolieko nobiro daro moko kuom gedo kaka Thika Prison, alap ma Thika kaachiel kod kar iko jomosenindo e kind mamoko kowuok e boma ma Thika nyaka e lowo ma gigeno yudo no. Jagoro maduong' mar riwruok mar jotich pachoka Francis Atwoli okwayo weg kembe mag majan mondo ti kod jopiny e pono majan kar tiyo kod masinde manyasani mowacho ni mayo jopiny thuolo mag tije. Kanotwak kod jofwamb weche apisi mare mantiere bore Nairobi, Atwoli owacho ni tiyo asasa kod masindego e weche mag pur bende duoko piny osuru ma piny owacho choko e kembe makamago kipimo kod osuru ma piny owacho nyalo choko ka itiyo kod lwedo. Atwoli bende oseyo e kembe man kod atim matamore miyo jotijegi mag orak. Formal employment is being eaten into by technology and other technology that we can avoid to create employment, like mechanization, NT, plucking. We can avoid that. There are a lot of areas that we can avoid, like what the Pakistan did, and other countries like Malaysia. If you go to those countries that are developed, Sri Lanka in Colombo, they are also involved in tea plantations. China, their tea is manually plucked for the purposes of keeping employment. It's only in extensive agriculture where employment can be obtained. So we have been consulting. And in this country, we have equally written to His Excellency the President, alerting him on precarious employment, particularly outsourcing. Outsourced people. Most companies are converting their employees into casuals without contracts. E weche mamoko mawachoponwa en ni ogai mar ODM Raila Odinga osemule iko mar Barack Onyango mane en jarit mama Aida Odinga manonegi e kinde mokalo. Nyasi makamano timore gwenge ma Nyamira. Jotelo mamoko mabende oseyuore iko makamago gin kaka mama Aida Odinga, Gavana Anyang' Nyong'o, jaod bura mar Wakeini Masia Laktar Christine Ombaka, jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda e kind mamoko. Gie weche mamoko mag tuke en ni tim mar Manchester United nyiewo yudo loch mar gonde 3-0 e